Tarik 25 dwe ni, ma en odiechieng' makiny, en rapar mano mar ng'anyo mano bage pacho kae higa mokalo mane kwedo paro mar chik mar omenda mane geto medo osuru e pacho kae, kendo ne ineno ka gima biro kelo pek mar ngima. Familia mag rawere mano wito ngimagi e ng'anyono osechwalo milome mano mar ng'anyo ne tend tesend obila ma Central Nairobi. Ng'anyo ma giwacho ni gidhi timo kaluwore gi chike ma pacho ka. Lydia Okeyo nigi ler. En ng'anyo ma osebedi ka ichano gi rawere ma pachoka kaka rapar ne rawere maromo 63 mano wito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo tarik 25 dwe mar auchiel mano bagi mar kwedo paro mar chik mar omenda 2024. Ng'anyo ma kamano osebedi ka igoye mbaka gi rawere go e mbui mar X kama gisebedo ka igolo paro mopogore opogore ahinya te wi chenro mag ng'anyono, kama bende gigeto donjo nyaka e kar jot ma jatend piny Kenya. Tarik 13 dwe ni, familia mag rawere mag Gen Z mane owito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyogo nochwalo ote ne tend obila kotenre gi ng'anyono, kama ne obila onyiso dwaro mar chenro margi. Kawuono ne gichiwo chenro margi ne obila e wi ng'anyo ma gibiro chako saa 4 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Kiny gibiro chako ng'anyono e apaya ma Kimathi, kama gibiro chokore ne alam kod thuolo mar paro rawerego. Eka gibiro keto maua e sanamu mar Dedan Kimathi. Bang'e gibiro chomo apaya ma Kenyatta Avenue kendo donje apaya ma Moi ka gichomo Archives kama gibiro keto e maua kamano ne Rex Masai but magawa ma Ambassador. Eka gibiro wuok ka gichomo Harambee Avenue. Familia go yango ne gibiro tera andika magi e apis jatend piny mantie Harambee House kendo kanyo ma gibiro twake gi jofwambo. Bang'e gibiro chopo nyaka e od bura kama bende gibiro chwalo andika man kod dwaro magi. Kanyo ema koro gibiro tieke ng'anyo makamano. Ng'anyo makamano giyango ni ibiro time yo mamuol kaluwore gi chik namba 37 ma pacho kae. Familia mano wito nyithindgi biro rwako reflectors, tisede kod badges kaka yor yangore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakura Ramogi Jwang' weche thoth ahinya mabende